kawi akawa kakara mugiti yumu kuonga gwero kamano kwa mdutulu machopo karaka wendo machelo nyakura mgijuang en Abala Wanga mano en manager ebo mama Kisumu mano mabene turekora chelka wuke studio ma Kisumu ayanga okinyi makawuono kama tiere karka achak e county Manyeri kama nakanyo kod Mike Otieno. Mike nyakasani lendo ni mokwongo kanigole kuwuok e county ma ogole kanyo kod ten migao mar thieth mano mochuni thieth mag oganda kamora chiel langata opong ngato penjere ni kaka riko ji mala ngata opong jochom kure kama gintiere lendo ni mokwongo ne yode nade. Lendo ni en kare nikech kaluwore kod chik mokwongo nitiere kiwango kata duration ma a public cemetery koseromo to koro nego beni lore nikech opong samo osepong to koro obedo gi ok ber ahinya gi ngima mar dhano kata mana ngima mar paro koro chakre nyaka ne the cemetery obed a public cemetery kano bedo gazetted in 1950s to kendo koro nyaka kawuono osekalo more than moingo del 60,000 moseyiki piny kanyedo to okine karomo mare en 100 acres thereabout koro king'iyo gi the division mosekawo to ing'eni bende waziri ni kaluwore gi chik mar Public Health Act section mar 149 en gi authority mar mondo cemetery ka nitiere all the reasonable reports mosegather ni koro ok ber ahinya gi alwora kata gi ngima mar dhano to jopiny to oseng'iyo gi lang'ata nikech kanyo mosebedo kama yot ne jogo mok nyal yudo kama giike maber kuonde mawaluongo ni private cemeteries kata jogo ma neno ni ok gidwa tero del kuonde ma giaye dendgi to koro ineka bende ok en bei mang'eny en bei ma oromo ka ng'ato go kwan gitero del nyaka kama giaye to giseyudo ka lang'ata kama yot kendo konyogi giko jok ma gihero. Koro jopiny ok bikawe mayot to sirikal nyaka bed gi chenro timo waluongo ni alternative mondo mi gichiw ne jopiny kama bende ginyalo dhi mbele gi giko joma gihero.